Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jatan piny William Ruto wacho ni piny owacho mare ok bi yie ng'ata ang'ata oro chenro mag kwee pachoka kowacho ni ondamo mar chik ibiro kawnegi. E limbe mare gwenge ma Murang'a kawuono owacho ni kata osingo ne jo Kenya ni obiro tayo piny Kenya kokalo e yor chik. Omedo puoyo obila kuom tich makare mar gayo joma ne ketho chenro mag kwee kowacho ni gitimo tijgi kaluwore kod chik. Jalupne Rigathi Gachagua omedo ni joma ng'anyo ema thago obila kojiwogi mondo gitim tijegi ma ok gidewo seyo ma jomoko olo kuomgi. On top of our priority is a new model. And I want to assure you. The same way we said we are going to get rid of extrajudicial killing is the same way we are committed to making sure that there is no impunity. You cannot, at the same time, while we get rid of extrajudicial killing, you cannot introduce impunity that you can destroy people's property, you can cause mayhem, you can cause anarchy and get away with it. You will not. And we are asking our security agencies, our law enforcement officers to be thorough, to be firm, and I want to commend our security agencies for being professional in how they have handled all these people. Criminals must be dealt with firmly, decisively,